Kamoro amora ma intie janeno mar LTN machiegni ahinya, kawuono niendi e chenro mar Dak Achana. Maendi en chenro makelo weche go eko mag dak magwa, ka wapimo kendo waporo weche kaka gintiere e kuondego eko mwadake e osi manoendo mar oganda joluo. Ageno ni iseikri kendo intiere machiegni gi TV mari mar mondo mi ine weche giki achiel kachiel ka ok wakelo negi ka bende wafuonogi to wakelo nyaka mago ma bende gin penjo. Pile pile wabedo ga kaendi kod weche go eko ma bende pek ma bende walose kaendi wang'ade rieko. To aneno ka ji mang'eny wacho ni ah, gini samoro kelonegi konyruok kuonde ma gintiere. Omiyo bende wamor ka intie kod penjo moro amora mede mana kelo penjo go eko kokadho e namba mano endo mantiere kanyo endo mar WhatsApp no endo kata inyalo tiyo kod yore go eko mag mbui. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @LolweTV. Kokamano or oteni e ranyisi mar reru ma en hashtag dak achana. Pile pile dak achana kaendi wan ga kaendi gi dada Nerea Mbewa ma be kawuono to wabro bedo gi wendo manyien e lochne kaendi. Nerea ne ochopo mondo mi olos ariyo adek moko mag dala. Ing'e ni ng'ato ka nigi dalane to nitie weche ma be samoro nyaka iring ilosi. To ng'ama bet go kani endi ma en wendona kawuono ni ok en ng'ama wendo e wang' jowi ka. En ng'ano ma ung'e te. Kapo ni ineno ga abila to ing'e ni abila no endo ng'ano mineno ga kanyo. Ka gin Okinja Makambo, gin gi Okello Jalifunga, gin gi nyaka jaduong' Bolo. Magi te gin joma nitiere ga e abila. Koro kawuono ni endi antie kaendi gi wendo ma bende en jaduong' man gi dalane, en gi pare, gin joma osepidho ji, gin gi kuondegi, ginyalo konyowa e rieko moko ariyo adek manitiere. Amosi ni misawa, ing'e ni kamosi ing'e ni ng'ama nera. Eh, koro ing'e ni ng'ama nera koro kamosi tamosi ni misawa nera kendo wendo. Kamano wuod Nyakabilo, ing'e ni bende in wuod Nyakabilo. An wuod Nyakabilo mana adier. In owadgi Okinja Makamo. Okinja, Okinja be en wuod Nyakabilo. Eh, wuod Nyakabilo, matiende ni joka Kan. Ka iluongo gi ni joka Bilo. Gin joka Bilo. Koro ka nyargi odhi tedo to iluongo ni Nyakabilo kata Nyakan. Oh, mano koro an wuod Nyakabilo, an wuod Adhis Nyakabilo. Ipakiri kabisa gi nying minwa no endo nikech en nyameru ma Mago nyiwa. Mago Ing'e ni nyalego pek. Winje koro. Nyalego pek. Ok idega ginyuolo joma thiring'inyi in achiel kuom. Erokamano, erokamano, erokamano. Ang'e ni chiegni wacho ni ginyuolo nyaka Raila Odinga. Mago te ang'e ni wacho weche go te. Kok kamano, wan gi chenro kaendi mar kawuono nono tie doho. Ing'e ni doho en dak ma joluo nitiere godo. To ji mang'eny tinde okawo doho moloko gimoro nono. Ok en doho mane jaluo ne loso kendo chano cha. Doho ma tinende en doho ma ji okawo mpango wa kando, ng'ato nigi mon ang'wen moko oko to chiege ma chiege cha monyuomo cha be en go e ot ka. Koro wach ni en ena chode ema ji okete. Eh, mago chode. Mago chode. Koro penjna ma kawuono antiere go maduong' kwachako chenro ni endi nyakwata oko. Goto ami thuolo mondo ifulo kata nyingi adier. Eh, ok isefulo negi. Koro koro ibe fula fula ok rach. Eh. Ing'e ni ng'eny ji winjo ga kiluonga ni nyakwar Tau Kogot. To abende an gi nyinga. Nitie nying mopogre gi nying ma kwaro. An iluonga ni Crispin Otieno Amolo. An wuod Mor. Jamor ma Karagedo. Koro inyalo paka ni nang'o Jakanyala. Jakanyala. Erokamano. Erokamano ahinya Jakanyala. Ka adwaro mondo wachaki, miwa bende doho en gima ber, wachak gi kanyo. Kaka in ing'eye, doho en gima ber kose ok ober nikech mondo mi walos dak, nyaka walos e tie weche machalo kamagi. Eh, wuod Nyakabilo, ing'eyo seche milosi wach moro amora e piny ka, to nyaka rang berne to kod rachne. Nikech e piny gima control piny mangima en ber kod richo. Koro kipenja ni doho en gima ber, to koro luwre gi nonro ma ji osetimo mag doho to kod kama onge doho. Koro doho en gima ber. Nikech wasenene e kitwa mar dak kaka joluo to kod kido mamoko kata e weche mag ndiko mag muma nitie jok moko mane jodoho e muma kanyo. To kare gi obede ji owuokie jomidewo. Kuom mano doho en gima ber. Doho en gima ber. Erokamano. Koro e sani Kipuonjo wach doho kata kaka ji onego bed ni donjo e doho, en ang'o giri mane ng'ato nyaka ng'i ka koro pok ochako paro mondo mi odonj e wach doho kata ang'o ma dikel doho mondo mi ji oa e weche mang'eny ma sani koro ji nigo mag mpango wa kando maketho ne ji ngima kendo ketho ne ji ratiro mar dak. Eh, wuod Nyakabilo, doho nitie gik mane kele. E doho mokwongo ng'ato ne nyalo bedo kod dhako to dhako ringo weye. Tiende ni dhako en ng'at mosenyuom ma koro en gi chiegi. Koro onyalo ringo ka nitie weche moko mowuok kata e kindi kode. To seche moringo no inyalo kawo dhako moro. Sama ikawo nyako moro bikendo bende, ma be koro dhako. Koro moringo cha nyalo duogo. Nikech seche moko inyalo paro ni nodhi in koro ok idware. To bang'e weche kendo chako lokre mine koduogo. Koro mano ing'e ni isedonjo e doho. To ok ne en gima ne ichano. En gima koro bironi kaluwore gi gik matimre e kiti. Koro otimre mana kaendi nikech eh, owacho ni kaka kaka gi mag piny ng'eny. Mag piny ng'eny. Doho kendo inyalo betie ka dhako in ga ina ok oringo to samoro nyuol otame tikend ka eri thothne ji dwaro ga ni ohala minwang'e gin bedo kod jogi Kothi. kothi. Koro inwang'o ka dhako mane isebetgo ok osemiye ji. Koro iparo ni kara we mondo amedie moro. Ma seche moko bende kata dhakono en ema onyisi ni wasedak to Nyasaye ero ok osekonyowa kod dhano mondo wabe wabed gi ng'ato. We akelie nyako moro koa thurwa. Mago ne timre ga. Koro ibed ibiro ng'iyo tineno ni adier dhakoni wacho gima kare. Nikech obende seche mowacho kamano no ogo kwande moneno kata ni ka po noweni thuolo miyudo dhako moro ma en ok okelo nyalo biro ma ok giwinjre maber. Koro oneno ni ng'ama oa thurgi koro pod oloro ni interest ma mage. Kaka samoro oneno ka Nyasaye okonyo un kata gi mwandu gi lwetu. To oneno ni okapu mawuok ga e odi ka koro e thurgi cha. Kik gwenyre madhi e piny moro machielo. Omed mana dhi thurgi. Omed mana dhi thurgi. Koro mano be ne miyo ng'ato bedo gi doho nikech dhako mane okwongo kendo pod ok omiye nyathi. Kendo doho ne nyalo bet ni nitie ng'at ma en to odwa ni obed gi ji mopogre opogre matiende ni ojuogi mopogre opogre. Koro en gi dhako man gi nyithindo ka to moko bende ochako okelo ma onyuomo gi ma mago mondene duto nikech en odwa ni obed kod jok mamon mo ok dak achiel. Mano ne miyo ng'ato bende bedo e doho. Koro weche doho gima ne kele ng'eny ahinya. Nitie gik mang'eny. Eh? Ee, mane kelo doho. Koro e seche ma koro doho ni endi koro nitiere, idak nadi e doho kae? Nikech mae gima apani tekie mogik. E joma loso doho to moloyo tinende, joma chon nong'e dak e doho kendo ne mier te ne nigi doho. To piny masani tinde ne somo biro, lony obiro, wacho niya, one man one wife. To pod gini ok timre. Nikech an kaka ang'eyo dhand ng'ama dichuo, tek mondo obed gi dhako achiel no, ni ema en godo, nyaka nonyuom nyaka chieng' moro otho kata bang' higni 40. Mano to en adiera manitie. Ee, wuod Nyakabilo, piny kaeri dak kod wich. Tiende ni rieko mar wisdom, ok mar dhi skul tibedo kod degree. Mondo mi kari obedie kod kwe, matiende ni in ng'at mong'eyo kaka weche mawuok e dhogi bedo, kaka ibet gi ng'at machielo. Ng'at machielo en jaodi, en ji mamoko bende modak kodi e dala nyaka modak oko mar gweng'. Mano ema biro miyo idak gi kwe. Kar doho ji owek wacho ni kama doho nitie ji dhawo gae. Ka ikia rito ji, matiende ni ok ijatelo. Nyaka ji dhaw kama iteleno. Nikech ikia telo. Nyaka ji dhaw kama itele kikia telo. Kikia telo kata mana kama ondiki tich, kikia rito ji kar tich, nyaka weche bedie mathoth. Tiende niya, in inie ng'at ma jatelo ka, ma in gi mon. Kiwuok e od dhako machielo ni tidonjo e od dhako ma kocha cha tidhi nyise weche mane nie ot machielo koni. Mbaka mane ugoyo gi chiegi machielo. Mani ing'e ni ng'at ma thuo mondeni. Mano koro ithuogi. Ee. Ng'at ma jadoho kaka ne doho iwacho ni chon ne ji bedo gi doho kwe ne nitie. Nyaka ibed kod ofisi ma mibetie. Jatelo ni kod kare ma en mobetie mibiro mana penje gima rach kata ng'at madwa gimo maber biro pimo kode wach. To kisekawo ngima mar dak kod dhako e ot, nyaka an ukuoth gi dhakoni. Koro kikelo dhako wadgi tibiro kuotho ka ikuodho macha, kidok kocha ikuodho dhako machielo. Mano ikelo lweny i odi, i dalani. Ka in kod ofisi miluongo ga ni abila cha, kacha ma nyithindo te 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 mag mondeni ne in go, gibudho kodi kocha. Weche ipimo kodgi, ging'eyo ni ma babawa. Nyithindo ok ng'eny kuma min gi nitie. Nikech joma mine jokuoth biro dondre wacho ni nyathi ni ing'eyo ni ng'ane mama uchak dwarwa, baba umon kodwa. Ineno weche ma kamago ka dhako obedo gi nyithindo koni, koro thuo ji ei dala. Koro jaduong' bedo mana gofise ma jok ma nyithinde monyuol e dala kate ogolo chik ni nyithindo te abedogo e buta. E buta. Ka oseted chiemo tikelo dhako ka dhako to wachiemo kanyakla gi nyithinda. Dhako to ochiemo e ode kucha. Inwang'o ka nyithindo ong'e gana weche mag babagi. Mag kwe ma ok kuodh ng'ato kanyo. Ipuonjogi mana kaka ji bedo johera, ihero nyaka joma nie gweng' moko. Kisehero jogweng' moko tiende ni mano ihero Kenya mangima. Ing'e budho gi ng'ato ang'ata minwang'o. To koro nyakwar tawo Kogot, iwacho ni ei dala tinde ji pango. Iyudo ka ng'ato opango en gi dhako e estate moro, moro be en gi estate machielo. Tinde ok en kaka chon samoro. Ng'ama pod tin in gi jogi te Nairobi ka kata in kodgi ka pango walwach kamano. To gintiere kanyo te. Ma to koro ang' nigero abila kanye. Wuod Nyakabilo. Pango ochako donjo e piny Kenya ka miluongo ni loch nanga. Chon kapod kwayudo gimiluongo ni independence, ne wazungu ochako bedo kod telo morito kod Kenya wa ka e higni machakre 1899 giri kucha. Tayari wazungu nosedonjo. Ji ne dhi kapango. Joma mon niwega e dala to ji pango oko. Ka in gi mondi, mondi ni mana dala. Machielo ka biro neni Nairobi kata i town yoyote ma intie. Kata idhi napango Kampala. Dhako kobiro to obiro mana kata dwe achiel kata dweche ariyo. To odok ka dala. Oting'o gik ma nyo nwang'o ka iseng'iewo e ot. To odhi kodo mago odonjo go e ode, e dala ode minigero ni. Chiegi machielo manodong' dala. Obende koro ipango kode ni obe koro obiro biro. Obe kobiro to odak mana matin to odok ka dala. Gike gik minwang'o ma nyo ing'iewo boyudo ka koro kendo in go bende oting'o mago odhi go e ode. Mano donge nyiepo romo kori. Mano ber. Mano ber nikech mon go inyiewo nigi gikgi mag udi ma gibe gihero. Moro ka moro ode nyaka bed maber. Koro mano ne miyo in ga kendi ok isiko gi dhako achiel ni nie bathi to moko tiwe e dala. Gibiro pango ka gi moro moro kan dala to moro biro. Kamano kamano. Chalo akwadha koro jalo jomoko akwadha malimbe. To koro sechegi osechopo ni dhako joma mon bende osesomo. Gitiyo samoro. Koro gitiyo. Koro ka ng'ato wacho ni maka ne bet dala nikech ne gidhi puodho. Puodho sani o transform obiro i ofis. Ofis e puodho. Nikech mon osesomo koro pur mag ne gipuro i kor gweng' koro gipuro i ofis. Koro ofis kopure to ode pangne i estate mipange no. Nyawadgi machielo mikendo cha ka bende tiyo, obende pangne ot i estate machielo. Chieng' mane inindo i estate machielo cha, mano ne in i od nyang'ane. Koro ok inyal kuodho nyawadgi cha nikech ing'ama ong'e rito doho. Eh, jadoho ki jakuoth. Koro idhi ibedo kono, kae kono kibro ae, to kendo ibro bedo e ot e estate machielo. Mano irito doho. Kendo gin mon midhi tuche gi binyuomo gi dhok bi ging'e ni gin ga mondini. Makata jodala gi nyako ni ong'e ni ah, wan to nyarwa okend kama kama. Okend gi jaseme maka ja, maka dipir. Eh. Jaka dipir kaka an jaka dipir kama. Mokewa lego kakan wuod Nyakapilo emokendo nyarwa. Kanye ka mane kama nyarwa otede. Mano koro en nonro ma koro ler ma ji te ong'e ni ah, ka gimoro to otangore kuom nyani to mae kama waluwo kwadhi. Yes. Eh, an koro dakika matin to wadhi e yueyo. Kapok wadhi e yueyo to kara matinde e piny masani to dwa bedo anjawo ma ji chwo masani oluoro bedo gi mon, gima gitimo mayot en ni mondo mi gidhi gikwany ka gi ka gi ka gi kacha. I end up ni mpango wa kando turi, ibende iketho sani mang'eny oko. En ang'o ma timre momiyo gik ma kamagi sani koro neno? Eh, wuod Nyakabilo an abe aneno gi kaka ineno gi no. To ma nyiso ni jok masani asegabedo kaluongo gi e chenro machielo cha ni joma ngoche. Ing'e ni bedo kod dhako en lweny, ok en gir tugo. Mondo irit kari wach ni dipo mar ng'ane dongre maber. Ywaruok ng'enyie, kata in mana gi dhako achiel. Dhako achiel koro chendo mohingo mon mang'eny. Ah. Nwane kanyo kendo. Dhako achiel en mano nyieki. Oloki nyieke ma odondre kodi mathoth. Kendo mano ema osekelo derruok. Nyisa e kama doho nitie ma misewinjo ni ng'ato dere. Donge sani yawuotu dere kabisa. Gino ng'eny malich. Depression kia ang'o derruok, kia ng'ato onego dhako gi nyithinde te. To onego dhako achiel ma en gago dhako achiel. Oonge ga gi mon, en gi dhako achiel. Ema koro onego ga gi nyithinde. Ema onego gi nyithindo. Dhako bende iwinjo ni bende onego chwore omiyo sum. Kata ochwogo pala ka nindo. Kaka moro onego nyithinde ang'wen te. To onego dichuo ma en ye kende. Ma ng'ama olaro go onge. Koro idwa wacho na ni doho ji dere kamano. Ng'ato man kod doho, mano e ng'at madwa gero piny mar Ruoth Nyasaye. Kaka Nyasaye ondiko e Muma kacha ni dhiuru mondo upong' piny. Onge kama ne omede weche ni dhi pong' piny gi dhako achiel. Nowacho ni go and multiply. Kata wakile Pastor Nerea ni mbewa nini sani? Ng'e Pastor Nerea mbewa nini ka bibet e kom obet ga no wacho to in ipuonjo muma mane ni? In in pastor mar kanisa mane ma koro ichako puonjo? Adwa ni mondo pastor moro otera e doho. Be wadhi yalo to koro akawo okinde. Okinde go ing'e ni gin jok mosomo ga muma malich mokadho. Ng'at ma miwinjo mosomo okil ne en advocate. Ng'atno lawyer mosomo weche mag muma. Ong'eyo Koro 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 Nyasaye nowacho ni dhiuru. Ibro winjo ka lawyer wacho, okil wacho ne judge, no my lord. The word is very explicit. Go and multiply, period. Ere kama Nyasaye omede ni kaw dhako achiel ema idhi idago. To do kara mpango kando be multiply kara. Dong donge mpango kando be nigi nyithindo gi multiply. Koro mpango wa kando no, kanyo ema wadwaro no ng'ato ma odwaro no obed gi doho. Okaw nyako koseyudo kik oket mpango wa kando. Okaw nyako onyis owetene kata anyuolane nanwang'o nyako moro maber dak go. Kowauru wadhi thurgi. Mondo odhi olos wachne obed dhako. Mano e gima wadwaro ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' otim. Giwere gi mpango wa kando giketho kodhi woko. Piny masani tek nyakwar tawo. Yuto tin, chon ne ji nigi puothe, ji puro, ji nigi jamni, ji madho chak, rabuon ne ng'eny. Piny masani endi kibarua kende ni ok inyal kata yudo. Mon midwa mondo koro wabedgo kata ariyo adek gi. Wapidho gi gang'o? Asewacho e kinde moko mokalo e chenro machielo ni ng'at ma dhako e kit Ramogi Ajwang' nene ng'at ma dhako ema nene isiemonu puodho to in wuoyi tipong' i dalau ka to onge ng'ama osiemoni e puodho. To kikendo ni to dhako dak gi minu malo. To ka koro ineno noromo bedo go ode kosene lwete kaka chal. Tiwinjo kiwacho ne ni koro nyathi nyawanda adwa ni ibed gi kendo ma mari. To sama isiemo ne ni obed gi kendo ma mare no tiwinjo kiwacho ne ni neno puodho mani tok kojwala kacha. Mwadhiga kodi cha ni ee. Kanyo madwa ni ibi pidhnaga kodo nyikwaya. To in chuore to onge ng'ama nosesiemo ni puodho no onge. Tiende ni joma mon ema ne kelo chiemo e dala. Keche dero ok pong' ga gi gik mane dichwo dhi bo dichwo wadgi moro osume gimoro matin mano ok pong' ga go dero. Dhako madhi puodho gupong' dero ma mare dero no twang' nyaka dhoge dero pong' bothich onyon bel kabisa. Iwinjo? Isechegi. Koro puodho kande oduogo obedo matin. To puodho machielo nitie. Asewacho ni puodho sani en ofis. Mon osesomo mana kaka chwo. Kosekende ong'e ni bende ofis ma en go ni ma e puodho. Kanyo mondo opure. Opur kar kanyo otiye matek to chuore be tiyo matek. Owek keto dichuo ni kapok noduogo bokelo siling 20 mar sukuma wiki. Ne to ji nindo kech e ot. Obende oti matek koonge gi ofis otim ohala. Mago e puothe mantie mipuro sani. Mondo nyikwa Ramogi odag maber owe dere. Erokamano, wadhi e yueyo. Erokamano ahinya Odede, Walter Odede Ambule maendi wuod Semengere Kobita. Ka intiere Manywanda Base kanyo endo, ibet sani indi gi nya Kisumo, ang'e ni uneno chenro ni endi e yo makare ahinya. Wamosi ahinya kendo wageni in ng'ano endo mosero dak achana. E gwenge moko bende nitiere mag Rangwe, kama min Judy aye. Min Judy Rangwe kanyo sani koro ang'e ni ubet piny gi mine mubet kago piny kande, uneno dak achana. Magi gin weche mag doho, weche makelo dongruok. Omiyo min Judy gi mine temo bet kanyo go eko, waoronu mos mang'eny ahinya moa e dak achana kaendi. Wadhi e yueyo ka waduogo, wadhi mana nyime. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alipomuumba Adamu hakumwacha awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. En okang' mar ariyo ka koro eka iriwri kodwa sani endi wadhi nyime gi chenro kawuono endi mar dak achana kaka kawuono wantie gi wendo kaendi. Wendo ma ang'e ni ung'e en nyakwar Tao Kogot. Kawuono obet kaendi ni mondo mi olernwa weche moko ma joma chwo nyalo lero maber samoro. Nerea bende owacho ni aonge kodu kawuono to obiro bedo kodu. Kik mondo umak ahinya ing'e ni nyaka ng'ato dhi e dalane lose gige mag dala. Dhako maber ber kadhi loso dalane. Ng'iye kaka gwende chal, ong'iye kaka puothene chal, ong'iyo kuma jaduong' nitiere. Mondo jaduong' bo opime ni aneno kama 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 kama. Mago te emomiyo kawuono waonge kod Nerea kaendi. To nitiere jaduong' mani kaendi ma en nyakwar Tao Kogot. Ma en wuoyi mathiring'iny ahinya. Osenyisowa kaendi ni Nyasaye nowacho ni dhiuru mondo upong' piny. To mano wacho ni dhi pong' piny gi dhako achiel kata mon ariyo to onge. Mano to koro ing'e ni koro wawene, en mowacho kamano, mano bura ma en mong'ado. Awinjo kiwacho ni Nerea bro gura. Nerea bro guri e msalaba ka indie wacho mar ni dhiuru pong' piny gi mon ariyo kata adi. Mama Nerea mano ing'e ni mara. Mano mara ma en bende adwa nochak omeda nyako. Nerea chako medi kendo nyako. Mano mara. Mano mari. Maro nyaka kel nyako ma machielo nikech arito nyare maber. Irito nyare maber. Aya koro Nerea Mbewa wach ni kaendi idwa ni mondo mi ichak iteg wat kaendi med nyako kama nyako nitere. Mano en wach maber. Wadhi nyime kod wach mar nono kaka tiende doho en maendi e wechewa mag oganda joluo. Kaka ing'eyo ni wasewacho waseneno niya ng'ama dichuo ni kara en ema omiyo doho bedo doho. Ler ane kaendi ng'ama dichuo in ma wich ma in go biro miyo doho mari chung' motegno kata yomyom mari ma biro ketho doho mari. Koro ng'ama dichuo ma dwa bet e doho inyalo advise nang'o? Wuod Nyakabilo, mokwongo adwaro mondo apim ni nyikwa Ramogi Ajwang' mondo ong'e ni doho en ang'o mondo kik gikaw gima iluongo ni nyiego gibiw kuom doho. Doho Waluongo ni definition kod Dho jongere. Dho loch nanga. Doho en mana bedo kod dhako mokalo achiel. Iwacho ni bedo kod more than one wife. Mano doho. To gimiluongo ni nyiego, jomoko osekawo to obiwe kuom doho. Ni doho no kama rach ni nyiego ketho. Nyiego en gimopogre, en topic machielo mopogre kod doho. Nikech nyiego en gima ni kuom dhano, ng'ato achiel kaka an nyakwar Tabugot, in Nick Okello. Nyiego ni kuomi, to abende nyiego ni kuoma. Koro mana kadwa mondo ati gi nyiego no e yo marach, to kata dhako achiel pod biro bedo mana gi nyiego. Iwacho ni dhako achiel in e nyieke. In ema koro loki nyieke. In idondri kode ka. Nikech chunye rach, koro en ng'ama dondre mang'eny, mobro ketho gik mang'eny. Kendo en achach. Dhako achiel ni koro dichuo oler ilere ni kaendi. Dhako achiel ka in godo, in e nyieke, in ema kochopo sama dondruok in modondre kodi. Odondre kodi, a ilew kure. A idhi kure. Awinjo ni sijui Teresia chi ng'ane ma ne aneno kimoso. En osiko chalo jawer moro nower ka piny Western kocha. Owero ng'ato nouma. Nouma idho ga wi yath to rango ka jaode ka chiege dhi e chiro. Nomoso ji adi. Mano e kaka dhako achiel nyalo keti ma in kata kiduogo saa adek otieno to in iamni chode. Kata iamne kama ok ia kanye. In in ng'ama seche moko nodhi rango ber. Jakwata konye jo neno kaendi kata an bende. Dhako onego bed ni penji penjo ma kamano ia kanye kure sani. Owinjre ng'ama dhako kik penji ka in ng'at maber in iwuon ibiro nyiso kuma ne iaye. Nikech kidonjo e ot to iyweyo matin to bende orango kaka onyalo miyi gimoro ma itieko go riyo kata ka en sapa niduogo molewo timiyi chiemo maliet ok mang'ich odhi e jikon to omuroni kaeto koro bende obet to onyalo penjo Omuro koso okete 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 microwave. Mago microwave go mago gik ma ji onge go e kor gweng' bwana wach ni jo nyikwa Ramogi Ajwang' gik ma gin To dong gigi wadak go kata sani kor gweng' ji nigi mago mag microwave. loch nanga ni kuonde ma ji odhiye kapango ma be ji achiel achiel ema ni kodgi kata Koro nyaka omurni chiemo. Koro in wach wach muro chiemo kata omure gi stove gima omure go wek ng'iyo kata ichwako gi yien mano koro ohero ng'ato. Mak mana ni omurni chiemo. Okelni chiemo maliet. Gin gima omure go ok obadhi. Mano koro ok obadhi nikech gik moko mimure go be nisega kelo kata en microwave miwacho no. Mak mana ni seche mosetimo mano to bende ubedo gi duol mamuol. Ka en dhako mok achach maonge kod weche mag ketho dak. Obro penji ni to wuon ng'ane ka ibiro molewo ma a weche chal nade oko. Koro ibende ibro pimone ni amin ng'ani anto a wan gi osiepna ma nyakwata Okogote mane wabudho go wapimo weche mag piny. To atimo mos kawuono wadwa wuoyo mokalo seche. To a nitie weche ma chuno ni nyaka wawach. Mano ing'e ni isenyise adier, ok iriambne. Be ibedo ng'at mawacho adier. Mano ema awacho ni wich emirito go dak e piny ka. To ng'at ma en achach ma en ongo gi wichno, en kata kipimo ne wach ma kamano, pod obro dhawo kodi. Ni mago miriambo, in ang'eyi gi chode, ibara gi chode to kumichodo ga bende onge. En ong'e odwa nano lweny emoketo kodi. Magi gik mabiro chuo chunyi kinde ka kinde. Dhako ma kamano en mokelo derruok mane wasewuoye ka. Koro kanyo biro miyi ipar ni ei to ma odni aonge gi kwe. Dang' anwang'ie dhako moro manyalo miyo chunya bet gi kwe. Koro ibiro dhi ka mpango wa kando. Mano ema kelo mpango wa kando. Koro sama isedonjo e wach mar mpango wa kando, mano imedo ga lweny nikech ibe koro ionge wich. Ng'at ma osenwang'o ka dhako isenene mineno ni dhako ni en achach. Dhako ma achach ok dongruok go. Kata nyithinde monyuolo ok bed kod ndhandhu. Chia mar dak. Mago gin achiel kuom gik makelo doho. Ka in ng'ama nigi wich koro. Koro isomo, in iwuon in iwuon ng'ama dichwo nyaka ibed ng'ama nyalo somo. Mano e gima ne jodongo wacho ni kor osomo DP to in wuode to in ikia. To owacho ni in wuo nya gine. Aneno ka udak gi nyasembo maber. To tem imedie lweti. To oweyo ok odhi gi weche mang'eny. Mano oseneno gimoro. Ee. Koro odwa neno kibe nyathi mariek. Nikech owacho wachno to odok oling' ok opim weche. Koro kiriek in bende kaka baba uriekno. Tiling' aling'a to chieng' moro kendo ibiro duogo bute to koro akigolo wachno to baba chieng' mane wabet kodi nipimona ni amedi e lweta. Kanyo ema ubiro chake wach kode. Koro eka ibiro ng'e gima en oneno ga e DP kanyo. Nikech ng'at ma onyuoli ng'atno ng'ama riek. Ng'ama onyuoli kata ineno ga ni orwako kot marateng' ng'at ma kodhi e skul. Ni to nogolo dhoge bopuonji koro tinde iriembo mtokni ma tiendgi dongo dongo. Kik ipar ni riek molo ng'ano. Oriek moloyi. Ng'ano ong'e wach dipo ng'ano neno richoni mang'eny. Koro miye thuolo mondo onyisi gimoro titim kaka owachono tineno kidhi faulu. Nikech e mtokino inyalo riembo kari lal kodo kabisa bi ji nogo mana mbaki. Wuod ng'ane ne nigatiemo mane bende nigi pesa ne riembo mtoka. To kare ne norumo. Tiende ni dhako mane in go ok ne en juogi manyalo geri. To jaduong' noseneno. Juogi to koro odonjo nade ka kendo? To in kaka waloso kodi ka sani ni, gima wuoyo mogo kidhogi ne en juogi. Dendi ni ema iyikoga kiwacho ni bur kuom bur, lowo kuom lowo. To paro ma in go kaka iwuoyo cha, gima wuoyo ne en juogi ma en mobiro dong' miwacho ni Nyasaye mondo oket chunye kama okwe. Gimiye kuma okwe ni e ga juogi. Spirits, Odok ir Nyasaye. koro spirits na. Eh, spirits ni modok ma dholuo luongo ni juogi to kizungu luongo ni spirits to Kiswahili luongo ni roho. Eh, kawuono tek manade niendi kamoro amora ma intiere ogoye matek Kiswahili luongo ni roho dholuo luongo ni juogi tae koro jo loch nanga luongo ni spirit. Yes. Mano e kaka ifuono tie wachno endo maber. Ka koro pok wadonjo e penjo manitiere kaendi kawuono nyakwar tawo adwa ni mondo mi ilosi e wach mar doho niendi gi kaka ilere maber no to ber mar mondo mi ipar ne joma chuo ni bedo gi mpango wa kando turi kata bedo ni wach ni bedo ni iluor kaka wacho ni joma ngoche kanyo to mane madwaro ng'ama ngoro en ng'ama nadi mondo wang'e ni koro ngoche adi manitiere ma wan go kaendi ma gino tamo timo. Wachor wach moro kanyo to adonjo ngoche. Ineno wach dohono. Ji wacho ni kuma mon ng'enyie ni ng'ato kendo mon kanyo ema weche ng'enyie ji, ji bro, bro hinyre. E muma indiko ka chande ng'at miluongo ni Abel gi Keni cha ne, ne wuon gi niga doho. Ang'o ma notimre? Donge ji ong'eyo wach ma notimre kacha? Ere doho mane en kacha nokelo gigo? Ng'ama dwaro bedo gi doho, mano ng'ama miyo tik. Nikech odhi kelo oganda mang'eny. Ng'at makare nitie ji, kata sama iyiko ng'ato, ok penj ga ng'ato ni kawuono waiko ng'ane grofe ne abich nikanye. Mtokni ne ma, ma en go madongo dongo kande moriembo ga ka. Eke gidho bur ka. Ineno ma ka ji ng'ado ng'utgi ng'icho mache jaode kata monde gi nyithinde. Oh, iwinjo koro ji mor. Ma koro ji e Mage mwandu. joge mowe oko. Mane mwandu. Eh, mage mwandu nikech kata na grofe miwinjo ma ji nigo madongo dongo. Gin mag nyithind ji. Nyithind ji ema nigi grofe go. In kidwaro mwandu tiongo gi nyithindo. Ibiro yudo mwandu go kure? Ok nyithindo ema kelo mwandu. To kiongo go to koro mwandu go to gin mage? Nikech dhano e wuon mwandu. Mwandu onge mopogre gi dhano. Koro koro penjo nitie kaendi ma ang' waluwo mwanyalo luwo ma mathin mantiere adwa mondo ikonywa duoko gi kawuono kaka watimo ga pile pile chenro ni endi omiyo koro chik iti mondo ing'e ni ka koro ni oro penjo mari kaendi nikech nembe ni ute ni ka uoro gi maber waneno gi kaendi. An iluonga ni Evelyn, apenjo ni an kod dichuo to chuora ni nene okenda ka en sawa to wasedak higni 10 to koro sani ok onyal apani ok onyal mana bedo ka ng'ama dichuo ni bed ni bet mana apani koro e wachgi mar odgi korka majgi Bende kabet kod mpango, wach mpango wa kando cha, kabedo kod mpango nitiere makosa ka kaluor makore ta amiye konya uru. Mano Evelyn ywak ka higni 10 osedak koro dichuo sani endi koro en dichuo ma koro sani koro stimbe olal mae olal. Stima nyocha nitie to olal nikech e kinde ma gisedak higa 10 no stima ne nitie. To sani stima olal. Wuod Nyakabilo kanyo koro nitiere weche mang'eny. Wantiere kod weche rochruok ma koro eron kanyo. Rochruok go ginyalo ga bedo gik moko ma magi e dala. Masimo stimb ng'ato. Koro gimenyo, emiwacho ni imenyo ga. Mondo ong'e nang'o marach. Ng'ato samoro odhi otudi, nok odwa ni kari mondo obedie. Koro odwa ni mondo oriemb dhako. Koro oriembo dhako matiende ni ng'ani otudi mondo stimbi olal. Dhako koro bro ringo. Ka koro Evelyn chako paro wacho ochako paro ni bende mpango kano tang' odhiye. Koro ng'ama dhako okine kosechako paro koro. Mago e gik ma samoro ng'ama otudo ng'ano ne dwaro. Gima gik ma To timore. kanyo ema koro inwang'o ka mara miluongo ni Pastor Nerea. Koro kanyo girwake e weche mag lamo. Mondo lam ne jachien ma koro odhi otwego ng'ano. To mano Nerea giriembo mano. To Karamogi Ajwang' be nitie kaka imenyo. To koseyud to ichak igolo. Iluongo ni luoko. Bas, koro namba 2 podi ma bende inwang'o kanyo. Inyalo nwang'o ni nitiere richo moko ma ng'ano ne ni ode kanyo mochido chunye nikech e weche mag ng'ango gin gik ma jo kisungu wacho ni psychological. Nitie gik moko ma nyalo chido chunyi minene ei ot kuom ng'ama in go ma dhakono. Koro golo chunyi kuome. Machiegi ma chunyi aa ma koro in koro chunyi oa kuom jaodi. Ma ae kabisa. Ma chunyi ok dwa. Gik mang'eny nitiere ei ot ma moko inwang'o ni gin lil mar dhako. Mago achiel kuom ngeche seche. Dhako in dhako malil to nikawo nang'o? Kwani dhako kama nisere dhako nyakwar tawo mi iyude konyako in pok ing'e ni en dhako manywandre mondo iwerigo. Mae momiyo pod aduogo ni gani iwacho ma awacho ni wich ema irito go piny. Ing'e ni nitie ng'at ma en koneno lil mar dhako ni sama dhako no obiro, ing'e sama ng'ato obiro pod useroru, ng'ato ang'ato temo berne mondo one ober. To ka ji osedak e ot, to nitie kama iwacho ni koro ng'ato ochako golo kite. Kite. Koro golo kidono, ema inyalo nwang'o ni kara ne nwang'o dhako mok lerga. Osiko lil. Lilno koro chido chunyi kuome. To oko kucha to inwang' ka ng'at ma koro wacho stimbe olal ni samoro stima omokre ma oko kucha tiyo. Kocha koro stima nitie. Weche mag ng'ango kanyo onge tiende nitie weche moko ma dak wawach kae. Wanyalo wacho gi mondo ging'iyane. Nitie mine moko samoro inwang'o ka olil to seche moko kata branget kuumre to koro inwang'o ka ok inyal ma in branget no iwito kucha. Otweyo onget ka gi tik ma koro kae chalo abich rombo, ok inyal kata neno. Oketho yamo be mang'eny ahinya. Mago bende. Aya. So gik mang'eny mago kik wawuondre gigo timre. Magi gik mantiere e ute Kendo mantiere. ang'eyo ni nyikwa Ramogi Ajwang' biro oro messages ka. Ema wacho ni gik ma nyakwar tawo wacho gin adier. Nitie moko motamo wang'gi e udi. Onge wach. Koro mpango kando kik odhiye. Mano to kik odhiye, mano to koro anyalo wachone niya, kaluwore kod chike mag Ramogi Ajwang'. Ka gik mwawacho ka onge kuome momake gi chwore ni onge weche mag lil mwawuoyego, to Ramogi Ajwang' ne wacho ni ng'at ma dhako mosenyuom dhok, ma nyithindo bende ang'eyo ni giseyudo gi chwore no kaka owuoyo no, dhako ne en chi anyuola. Koro anyuola Obed piny ong'i wachne. E, ong'i ane wachno kendo wachno onego bed notero kuom owete gi nyieno. Yuochene. Yuochege mondo gilos ane wechego. Koro modong' matindo tindo mag rothgo. E, momiyo roth ne en ga tie. E, onyalo bedo abeda kovumilia e, e ot kanyo to roth to nitie. To rodhno en roth mana, mana mar anyuola ma kik remo moro bed kanyo mopogre gi remb anyuola. Dala ka dala nyaka bed gi rot. Yes. Mano e puonj miyudo kanyo endo. Omiyo rodno nitie gimomiyo nokete. Yes. E abila samoro iwachega. Wan dakika chana kata pod otamowa wacho nikech opek. Koro rot nyaka bed e dala. Oh, ma to koro ok penjo ng'ato dwaro ng'ato ok umiya chiseme ma miuru chiseme no mondo adag godo jokama. An nyakwar Onyango kawuok Kamwala. Nyakwar Onyango dwa chiseme. Chiseme ni endi Vivian nye wase temo tude gi ng'ato gi Nerea. Wabiro winjo kuma gichope pod entie kapod otamre to wabiro neno kaka wakonyo kanyo. An Eric Ruga, an e dala mar Wadiang'a. Penjona en niya, bende inyalo kendo mon ariyo e simba? Wan gi seche matin akia dwoko mano mana mapiyo piyo. Wuod Nyakabilo, ing'eyo ni simba en achiel mane isekwongo gero cha. Koro kisekendo dhako ni e iye kanyo, to onego iger ne dhako ode. Koro iwuo gi simba mondo koro dhako obed go ode. To kapok igero ne dhako ode to pod inie simba. Nitie weche mag Ramogi Ajwang' mang'eny minwang'o ni jaduong' ne pok oloko utene obende malo. Koro nyalo moni bedo kod ot mar dhako. Koro kikendo dhako machielo to ot migero ne cha ok en simba. Eh, en to nikech simba onego bed mana achiel ok Achiel kende, inyal ja. bedo gi Ok onego simba diriyo. Eh. Koro ma, koro onge gima omone kendo dhako moro okendo akenda. Mak mana wawacho ga gi dho Ramogi Ajwang' ni in dala ni ok mari ma dala babau. Idwa riedo doho e dala ng'ato nang'o? Ok iwuog idhi ger dalani koro eka iried doho kuro. To kendo dhako marach tikendo akenda ndiyo. Lakini kaber to wuog gae mondo idhi chak mana kendo mon mang'eny oko. E riedo dalani mane wach mantiere kanyo. Miya uru namba Sharon. Akawe gi nyithindogo. Ma kaya nini ng'a idwa kepa kepa. Kwa ya nini wuodo kure, idwa kepa kepa ni. Ichalo ng'ama dwa yutho. En ang'o momiyo ing'e ni wach moko awinjo kaka uwacho Eh. ni jomoko oro messages kae Eh. ni gidwa ni mondo umigi mon. Jogi gin anyuola ma kama nonyuolgie gi gionge ga kod jok moluongo ni wai mare kata ng'ama oluongo ni nyamin i gweng'no. Nyaminu kende ma odu kende. Nitie extended anyuola family mun joka kwaro. Dak idhi lime wayu mondo iwach ni waya an beti adwa bet gi dhako. Wayu en mama moti ma samoro en tambas mamani kata okwongo ni mamani. En gi rieko mang'eny jogi osekata dhi tedo be en goche. Onyalo yieroni kaka wuod owadgi. Nyako ma kite ler ma dalagi ber. Wek oro messages ni idwa gana ni Nick Okello emomiyi mon to ng'ani to jaseme bro mayi dhako. Gio Ma jaseme obro wuondi to omiyi dhako marach. kendo kendo abro magi kendo dhako. An mon gi akia. An mon be dwaro chum na the same same way gimi wacho. Koro mon gi bodhi olim Dhako no bende odhi olim nyimegene mane osedhi tedo matindo oti. Monyuole onwang'o ni ng'ani oluongre go ni nyamin lakini oti kabisa ohingo kata min mare monyuole gi gi higni. To obro yudo kolimo nyimegene to odhi nwang'o yuoche nyimegene ng'eny kucha bro kende. Tinde ji kia kata ma wedegi, mano e gima rach. We koro mondo watieko onge kaka dang' wadhi nyime. Eh, konyauru an Millicent ka asembo ndori. Okenda dhako mar ariyo to nyieka osiko ka jolo e dhoda. Kendo ka aonge to odonjo e oda to akia gima otimo. Konyauru. Eh, wuod Eh, Kabelo. nus dakika, ken mondo dang' Eh, iket. mago gin e gik mwawacho ni idak nitiere weche nikech ing'e ni dhano ka dhano ochweye to en kod pache emomiyo Nyasaye noketo ni ka un gi paro mopogore opogore to kelo dongruok. Eh, koro paro mopogore opogore ema neno ka mama no nigo. Nyieke nyalo anyala donjo e ode ka gin jok modak maber ma onge ng'at ma jajuok e dalano. Onge wach watieko chenro ni endi to ma kik iduoki ma to awe ne jowa mondo mi ogolie paro. An Grace ka a Siaya, ma koro nyameru. Akia ni en chi Siaya, akia ni kok en nyameru to en yuori. An Grace ka wuok Siaya, konyauru, an gi wuon nyithinda To ok omiya luor kendo nyithindo matindo ma mbese nyithinde ema osero. Asenyaka yude kod nyathi nyamera madak godo ka aonge e ot to osero gi pesa. Iwinjo wachno? Kendo ok inyal kwere, oger. Mano dende lit. Piny nobedona matek ka dichuo budho e dier ot nyaka saa aboro otieno. Gima otimo kuro endo bende onge nikech nyathi nyamera nindo e dier ot kanyo. Konyauru. Mano dichuo ma dende liet. Mago gik ma onge nyakwar Tawo. Dend liet manade? Ing'en kata mon nitie ma dende Nyathi nyathi nyamin chiegi mano nyari. Iserorigo nade? Koro mago koriwre gi weche mag i ot bende kelo gik ma kama. To chutho chutho kata bed ni wach i ot tek. To nyathi nyamin jaodi mano nyari. Kanyo koro bo okadho. Ka bed ni ayuore kata nyamin dhako ni to wanyalo winje wach moro. Ing'eyo ni mago e gik ma nitiere somo moko mag joma olony. Eh? Uluongo gan joma olony ta lony ting'e ni ang'eyo ne en mana puonj ma ng'ato nwang'o ka konyuole koa piny to oyudo i anyuola kama onyuole. Mano e lony manimba. Lony mar korka academic yani somo mar loch nanga. Nitie courses moko ma itimo miluongo ni sociology. Ginyalo address wach misomo kanyo. Onge wach en kinde mwachopo e giko weche gi tek. Ube unyalo duoka kanyo endo kapo ni koro ng'ano endo timo gima ber kuom sero nyathi ma nyamin chiege. Mano mano ng'ama oyuoyo bachni. An gima nyakwata temo loso kanyo an ok ane. Mago chuo moa e fujo ma wich kuot mok ber. Kendo an mano endo akweri kabisa kendo nyaunyo mada kachana dhi kuomi ka in ng'ama luro manyo nyathi matin machal kamano endo kendo in nyithindo ma mbese nyithinde emi wuotho godo wiyi omoko okonyi dwa mondo mi ibed ng'ama dichuo mathiring'inyi ma an ang'eyo ser mon ma ong'e gima iwacho kodgi ok nyithindo matindo koro nyaka wi chiegi nyaka wi nyithindi in bende Nyakwata erokamano ahinya kuom yudo thuolo ma mondo mi ibi amit ndi to koro thuolo ema otamowa de wadoye to ang'e ni chak iduogo kendo wabro dhi nyime. Eh, abro duogo kendo. Eh, to king'e ne nitie yawuoyi kacha mang'iya to gipenjo ga ni nyakwata ok luonge kata nyingwa kacha. To koro thuolo ema koro orumo. Migi mana luong ng'ato achiel to iwach namba ni tayo watieki thuolo orumo. Professor Omondi Mudodo oting'o bade kacha. Professor ngire wacho ang'o? Eh, kod wuodu, wuodu ma Ma Vice Chancellor ma Technical University of Kenya Professor Francis Odhiambo Aduol. Gawino Kibrit. Eh, Awino Kibrit. Gineno gi. Eh, tingi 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 ni professor kanya bende ariye kanya abira abira ng'en wan joseme wahero bedo professors ahinya mane ka ma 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 mane weakness ma wantiere godo koro Professor Aduol is Professor Aduol ni wang'e wapake kendo en wuodwa wang'e ni en e chenro ni Gima nwang'o no, kofia ma professor no, be ibro yude nikech in okew alego. To Aduol okew alego, un okepe no. Urieko ema ema usidhi wiu. Ema usidhi wiwa. Wach namba ni nyakwar sawa. 0737 24 16 37 0737 24 16 37. Erokamano janeno mar LTN kamoro amora mane intiere mos ma kawuono kaka nasewacho odhi ne min Judy gini ka gin Rangwe kanyo gi mine temo luogo dak achana ni nikech inyisa ni weche ma uyudo kanyo gin weche ma miyo puonj mabeyo malich kendo un ayudo ka un mon ma ochanore maber meduru mana bedo kamano endo mondo mi uger kuonde uger miechu pidh nyithindeu mondo kuondeu chieng' moro odong' ka nigi sigana maber an nyinga en Nico Kero chak warom kendo e dak achana juma manyien.